Me ko twak e studio bro chago nyingi tingiswa ne kenyo kamera kacha ni pachena nga okalo gi twak modhigo nyimo kinyi makawuono. Erokamano ahinya, an giluonga ni Stephen Otieno. Iluonga ni Stephen Otieno ma ja Homa Bay ka. To kuom wach miwacho ba serikal ni daga duoki ne Prime Minister marwa erokamano kuom terowa broad based government. Broad based government osekelwa gik mang'eny Homa Bay ka. Chon ne ok wane gik mane biro Homa Bay ka, sani wan gi ndara Homa Bay ka, pa igero, chiri gero, sani airport duong' kucho bandeke biro kacha sa asaya. Mano en maendeleo. To ng'anyo mane igogo nyithindwa seche te Homa Bay ka Kidio oket, Makongeni oket, Johnson Koroyo mago tionge. Nyithindwa sani koro nigi kwe, Kisumu wan gi kwe, Migori wan gi kwe, Nyanza mzima wan gi kwe. Sirikal ber, ma joma ng'iso ni waa e sirikal no, mago jogo gine ma giai. To omiyo koro samo watie ni maber. Samo koro watiere ni. Oge ga mobiro wa e sirikal. Joma wacho ni baba odhi oriwre kodgigo. Mosebedo kawuondo babagi. Baba kik dhiyo. Baba obiro wedo kama entiere ni. Ba e sirikal mosekonyo kuom sirikal te. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mano paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni golo ka winjo ka jomoloso